gweng' ma Mamboleo, Kisumu, mar yango nonro mare kendo ng'eyo kaka nyingno ne ochakore. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo Nyakuramogi miyowa ler ewi chakruok nying mar Mamboleo. Nyakuramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenrowa mar ng'e gwengewa. Kawuono kalapaplawa mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, kama kawuono pie gweng' miluongo ni Mamboleo. Kamoro amora ma intie, kata isebedo ka iwuotho kata itimo limbe, isewinjo nying kata isekadho kamoro ma ng'ato nyisi ni en owuok Mamboleo kata odhi Mamboleo, bende iseparori ni ang'o mademi jogweng' chak kamoro ni Mamboleo? An gimomiyo aparo ni ka iluongo ni Mamboleo, chon jolang'o gi joluo ne gigorega nikech ka chiegni gi lang'o. Koro kane lweny wuok ga to ne giwachoga ni mambo ni leo, ema nobiro makawo chak miluongo ni Mamboleo. Apa ni gik moko ne timore odiochieng' onogono, koro nyaka ni gik moko timre atima chieng' onogono. Ema wacho ni wach ma kawuono ni. Apa ni weche ne timore kanyo madongo dongo, ema miyo apa ni iluongo ni Mamboleo. Nyakuramogi Ajwang', wasewinjo paro mopogore kowuok kuom jogweng' kaka giselieko gima giparo ni omomiyo nochak gweng'ni ni Mamboleo. Koro adieri ni kanye? We wayuda ne sigand Mamboleo kowuok kuom jaduong' Boko Makayoki, ma en jaduong' manonyuol ka, odongo ka, kendo ne entie ka sigana kata nying mar gweng'ni ma Mamboleo ne obiro. Sigana man Mamboleo bor, maka chak unu godo bende kunyalo ng'eyo gima iluongo ni Mamboleo. Kajulo noda kamiluongo ni Kithimo, loka samba kamwaindi koro chani ntieni. To wa misongo mane disi mokwongo, mani iluongo ni Bwana Kobil, en manoriwo Nyanza ka te nyaka piny Baloya te, awacho ni West Kenya. En manotimo njuogi Kajulu, mane giketo lwetgi kowacho ni Kajulu mondo en waindi kanyo, ma Kajulu dowinjore kodgi ma gindiko e higa mar 3. Koro higa mar 3 no kane giseketi andika, Kajulu koro nochako dar higa mar 3 nyaka higa mar 6 ka koro reru ringo. Waindi manomiye kanyo ne loso reru, koro gari ringo, koro Kajulu duogo thurgi. To ne nitie dhot mane gin godo mane iluongo ni Kowak. Tie Kowak moko manobaro dhi loka gi Kowak manodhi Sakwa. To manodhi Sakwa gi nobuoro kodgi ka e Kiboska. Kiboska nitie jaduong' niluongo ni Gamba. Kawaindi koro kanyo koro seloso citizen ma koro gari chung'ie. En gari ma nopoyo ji nikech ji ne kong'eyo ni gima chal kamano nyalo ringe thurwa ka. Koro nitie jaduong' mwalo Kiboska niluongo ni Gamba. Gamba do ema ne ji odhi budala ne kanyo manogolo kamikete chiro. Koro chiro no niluongo ni Chiro Kagamba. Koro ber Chiro Kagamba kaka tong' Kajulu gi kano en reru mwineno koriedo kani. Koro ne en Chiro Kagamba koro kano idho dugo koni mondo juog chiro no ni gijuogo Josia luongo ni Yeso. Koro Kajulu nodagi ni kano ok nya dugo koni mondo juogi e chichgi. Bang'e ne gichako gore higa mar 6 no gichako gore. Ka gichako gore to misongo maniluongo ni Bwana Kobil manunyogi Kajulu mokete andika cha tiyo dhi kaka sirikal to nonka ji kedo ji gore. Koro kothego ji kaka sirikal gi askeche ne to wacho ni Mamboleo hapa Mamboleo. Koro kaka joluo ne kia Kiswahili mathoth no ging'e Kiswahili, koro Mamboleo ema koro darogo jogo Kagamba kokelo edoso shaini mare Chemelil, barangaj ma Chemelil makonini. Mae Mamboleo mokwongo maso to gera miji. Koro kamogere girofini go mane chiro maniluongo ni Mamboleo kamisungu no okelo ji kanyo. Koro Mamboleo no bedana Mamboleo bang'e ne gidar gidhi kamiluongo ni Koptif e tie got ka. Pod odhi na gi nying mar Mamboleo. Gibed kanyo ginon kohala thin
nikech nene ji chiri ne onge kiboso mane nitie to gi rabuor gaero magi chiri madongo to gatela kata ladhiri gene koro ka ginongo no ala ne tin nikech ne chiro no tingo Lang'o to tingo Kano to tingo Kisumu gicha giduogo Mamboleo mapiny mana chiro mane gidonje cha giduoga e chiro no kanyo bende gibetie kochopo higa mar 2022 makoro ndarani idbaro ndarani ubare ka higa mar 2069 ka kori bare odhi otuch kamino ne goba koro ene mno luo kibos mamwalo cha ko ne ngade ka shortcut mondo dhi ojoin gi mame wanino kore kaka widare mo odare mwalo kucho koro biro malete dhondara kane keno dhondara kaka mohala nyalo betie koro biro na gi nying Mamboleo koro tini luonga ni makidi kaja ni Mamboleo to mae Mamboleo chiro ni mami songono emno kelo wajni Mamboleo koro we wang'e anena ni to Mamboleo landore kod tim kata wach mane to ere dongruoge ma Mamboleo osenyuolo nyaka ne ochakre. Mamboleo onge dongruok mosenyuolo maber gimomiyo omiyo na chandruok nikech odarwa ka gimogido kanyo ogede puotho modarwa to onge pesa manomiwa onge ng'amo chul nyaka sani koro ini dara temiyo ng'ato idari temiyo ng'ato mwawuoro to piny mane ma sirkal daro raia to pogo raia en chandruok mwasethuthmie kot nyaka sani koro mon wadongruok wan kani daro jika ni wacho ni nyalo gero hospital ni wacho ni nyalo gero technical moro ma nyithindo nyalo dongre malo mago onge gimo seger nyaka sani koro gipoge mana ji ging'ade to gipoge mana ji to gimiyo gi allotment gilis koro wan kaka wajopiny ojwang'wa. Dongruok mwaseneno Mamboleo wan gi dukni mopogore wan gi duka maduong' ma iuse lep nyithindo mag dhi e school uniforms wan gi cosmetics wan gi kuonde miuse spare parts koro waseneno dongruok maduong' Mamboleo wan gi mwagombo mondo losnwa ndara nikech thiro yore kaka wanyalo chopo town kata gimoro katimore kaka yani wanya tero kata jotuo hospital haraka dono ka Sekafa nyogo mana Mamboleo ka kendo sani nye ineno ka mpich jo FC gi Muhoroni nyokel mana Mamboleo kata sani wan kaka MCS be sani e East Africa mangima wadhi go mipira mana kanye Mamboleo kae wach barabara kaka barabara mawuok Mamboleo Junction kaka Mega Road madhi nyaka Miwani ndara no oriwowa gi Rift Valley to Rift Valley nge county magitudowa godo gin kaka Nandi Hills Uasin Gishu Vihiga gi Kericho to ndara no mostly chiemo mo ikelo chiro kae wuok mana malo kuno dhok me uso ka wuok mana ka Lang'o chak me uso ka wuok mana ka Lang'o to nok en kaka sani neneni kata gorofa mane nitie Mamboleo ka ne en achiel mineno man mbele kanyo no mae kende gorofa mane nitie Mamboleo to sani wanyalo ng'iyo Mamboleo in terms mar dongruok Mamboleo gerre sani kendo Mamboleo sani nyalo neno ka nitie gorofni kendo Mamboleo sani en kamoro ma kibire tinyalo bet gi kwe king'eni in kama dongruok nitie maduong' wakwayo the county government of Kisumu wakwayo His Honorable the Governor Anyang' Nyong'o ni mondo oparwa wan jo Mamboleo mondo Mamboleo wakae bendo kelnwa the modern structure mar market. Mana kamano nyakon Muga Juan wachope giko mar chenro ni mar ng'e gwengewa ka bende iseyango nonro mar Mamboleo mana kaka ineno ni endi ne en wuoth marabora watieke kod koth kata kamano kik idhi mabor med iketo wang' jowi mar Ramogi TV kuma juma manyien bende aduogo kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo.